Ramogi bende ing'eyo ni kaka pile wantiere koda chenro mar nyadhiwa ka otieno ma kawuono wabiro loso kotenore koda ruayo fuoni gima bende e boma Nairobi ka ong'ere kaka spa kikobaye ka ne watwaka koda achiel kuom jogo ma bende nitiere kod kamoling thi kata maler mong'ere koda chenro mag ruayo fuoni kendo nyisowa gimomiyo en gimochuno mar kinde mathoth mar ng'ato ka ng'ato mondo many chenro mag ruayo fuoni mag del. Kao kamano tudi kodwa namba mar ote machuok en 2:6 kao kamano bende inyalo yudo mbui mag oganda at Ramogi TV machiegni nyinga Simfruzo Kinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako eni mosenido George Were not iko mare notimre kana nyasi mogik mar ikmare e gwenge ma Kadianga sub county Manyakacho odichieng' ma kawuono kama wede kod osiepe mopogore no pare kaka jal mane wero tije. Carolina Tieno lerono mathoth. Sa ang'wen okinyi ringre mar mosenindo Captain George Were nyomolo achiel kachiel e pauti monyasi mare mogik. Nyasi makamae nochakore ayanga gi chenro mar alam kotele gi kanisa jokopere ma St. Joseph's Nyabondo. Familia mar Were ne otimo neno mar gie nyasi ni kendo gipuoye kaka jal mane long'o ahinya. He really loved his mother. He loved his mother, and there's no friend of his or anybody close to him who doesn't know how much he loved his mother. And now to fit in, I also now loved his mother so that I can have peace. And ni ukweli. Though my brother was a bit apprehensive of me marrying a military man, he got to love George. No man on this earth can ever get the admiration like I have for you, because you are not only a great father to me and to many, but also a great role model. You are the embodiment of how a man should treat his family, loved ones, and everyone else. You are such an incredible person, funny, gentle, and hardworking. You had a way of making people laugh even when things were difficult. Your humor and playful comments made life lighter, and being around you always made things feel a little better. Ekindeno maneno dhi nyime, owadgi Were Francis Were kanyakla kod joma notiyogo bende opuoye. Ya kwanza, George alikuwa mchapakazi. Mchapakazi kwa sababu kazi yote ambayo alipewa na mwajiri wake alikuwa akiifanya kwa uadilifu kabisa na jinsi ambavyo inatakikana. La pili, Dadi alikuwa mtu wa upendo. Alikuwa anapenda watu na alikuwa na marafiki wengi. Ukiona umati huu wote ambao umefika hapa ni kwa sababu ya ule upendo ambao alikuwa nao kwa watu. There is tendency of people, once you send off Gio Were, there are tendency of quite a number of people forgetting that their families left behind by Gio. And this is my request to you all. If you really love Gio, we need to be with the family. Josiasa mopogore opogore bende nye okodong chien, ka giriwore kanyakla achiel gi anyuola e yuago mosenindo Were. On 25th, barely 2 days before this tragic accident, I had a very long chat with Joanna Ngeno, who had assured me wanted to visit me and to help me in one of the youth activities, but that did not live to be. When the events happened, of course, we were all deeply troubled like everybody else. That Saturday, just to be brief, we actually were flying with Captain Nyanjui, who's seated there. We had just left Kericho, like almost 4 o'clock. And I knew that something was not okay because I started receiving so many calls from many people asking whether we had gone the Nandi direction when we took off from Kericho. George was very professional. Na ni mtu mwenye roho ya kupenda watu. Mtu ambaye alifanya kazi yake kwa hali ya juu zaidi. And that is why we are all the more perplexed about the accident on the fateful day. But like my colleague Eugene has said, we will wait for investigations. Ringre mosenindo Captain Were nyotimne nyasi mogik makende, kendo ringre neno ket kar yueyo mare mogik odhiambo makawuono. Carolina Tieno, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu.
Erokamano nya Caroline wadhi nyime kama jatend migao machon Rafael Tuju